modhi manyo service kumora mora. Koro gima wachoga ineno kata mana training ma watimo ni pod wabo mana stress training ni gi communication loso and then ngeni samuso ta tissues koro useng'eyo gima usechako predict the future ni dhi chalo nade kata kaponi nitie customer mosebedo kodu for a very long time iyudo ka koro ise predict future needs ge mabro dwaro mbele kuchuchu koro usechako work on it but koro iyudo ka koro for example maybe from the security gimbe gina gi rules migi mong'is gi ni kochopo sama chalo kama ng'ato ok nya donjo kochopo sama chalo kama ok wanya timo kama but koro ing'eni ka koro gisebedo trained then gin gi that aspect ma communication ke chido ka koro internally useloso internal maber koro ido ka gino inge to escalate ne ng'at machielo mondo timre nade mondo bi okony mondo ne kaka timre nade kaka timo emo ido ka nitie that escalation bit ma gini an kai atemo loso gi client ni to nitie kaka otama koro idhi timanyo ng'at machielo in another department ma related gi kuma ng'ani ne dware kony to konya yudo kony at that time but wado ko wacho niya client ko biro